third party ngamoyo te pale sari ngamanjao saidi odiskaneta musiepa nakitane third party dikimakoero baba todi kikibede third party deo syogo mami siepa nakitane third party emeldo ngweno musiepa third party nakitane kobiro ge ujinga gole ngato gikiboko MC wakana kobiro ge ujinga gole ngato gikiboko opara kuchako dugo gifitina riemba ngano gijaridi kodugo gifitina riemba ngato gijaridi karo serena musiepa tade pati nyakitangane marabnyawe abile lusi nyasijei tade pati nyakitangane achibela ani tade pati nyakitangane aduda kusumba mami siepa koro tade pati nyakutangane Tobe eli wodo genya Anita de pati nyakutangane Eriko Mondi International Tade pati nyakutangane Wapi nuru Minuru wezi musipna de field leader Yani yatende jotu Jamuri ya lisha ya fitina Merilinda uma Sharoni yambo Rani totora mbanya Felix Orwako mono Mosenya kwa Dorina Mosna kulonde MC senior manager arengta shikale Collins buka turne seme ini wudi na seme Utawala studio Anisi mama wijelo sokodi aponjirembo yabumo ponji jabe Waketokari, nikechuwecha winjo Waketokari, nikechuwecha winjo Yambo justi ugisemi koda Iwecha winjo Penye tiyo lokore Yogo belota deya Penye tiyo katore Gigo irabati kalo Juchude tindo pongo pe Jukendo tonge Juchude tindo pongo pe Jukendo tonge Yuketo gito duro ne Loso togi kia Yuketo gito duro ne Loso togi kia Dunyego keto kari Iye negi mama Dunyego keto kari Iye negi mama Chris Pesco Yogi mukodi Wemi yoke kuolo Wapiroda Anegi mange yokali Nedano tae nedano Lizoda Anegi mange yokali Nedano tae nedano Makata masikini koli Chalo na gija muando Dechana mocha bende Chalo gija mokonde Dechana mocha bende Chalo gija mokonde Kacho wadhiye machalore Oko wadhiga machalore Muya mawai mayo toromare Nindu bitero wa waduto Arobe chando wa waduto Kito ikitika Harufu kigolo tagolo Karapodi chaya nano Rumo kutama jabe Dipuka ni yuwaga koleo Rumo toka tama jabe Dipuka ni yuwaga koleo Matine mwayudo kawuno Kaugiero kamano Matine mwayudo kawuno Kaugiero kamano Poni wakoso kawuno Wala malama jawa Nikecho boge magwedo gadano Kendo ruote magwedo gatie Nyasaye magwedo gamie Murin faith baby Yehove magwedo gaudi Koko no mi tomi Makati tino kiromi Oriti toto Wendi kora loko jab Oriti toto Ni wendi kora loko jab Eja moko makejana Uronge nyadala Wapi chanso lo dielman Tago Ay muda bof Yele tade party kama Kurum yele tade party kama Yes, welcome again, part of Level Live. Tuko ndani ya Lolwe TV kama kawaida, tuko ndani ya Friday. Leo ni Friday, si ndio? Siku ya Ijumaa. Unajua ukiona sura kama hii kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 hadi saa 1 za jioni, unajua tuko ndani ya nyumbani. Unajua kumbuka
Pacho Flavor tu ndio ni nyumbani kwa wasanii wote Kenya mzima. Usisahau kuwa hii ni Lolwe TV na theme kubwa ama main aim ya Pacho Flavor ni kukuza talanta ama vipaji mbalimbali, au sio? Na kama ni msanii mazee na ungependa basi sisi kama Lolwe TV ama kikundi cha Lolwe TV nzima tukusaidie kukuza talanta yako kimusic, kama ni msanii una rap, unaimba bongo, kama una dance, this is your show bana. Don't let this small opportunity ama big opportunity ikuache bana, ya mazee. Kama kawaida hii show ni yenu, ni upcoming. Kama ni msanii ambaye ako serious, unadai show kama hizi, unadai platform, tunakupea kama Lolwe TV. Remember, tuko ndani ya Lolwe TV live every Friday from 6 PM to 7 PM. Tunakuletea uhondo wa muziki, manake jua na kukumbusha kuwa hii tu ni burudani baada ya burudani ndani ya Pacho Flavor Live. Leo tumebarikiwa na msanii, ukipenda atajitambulisha baada ya dakika chache tu nikishamaliza. Na kabla nitambulishe msanii wangu wa siku ya leo, najua unasubiri sana kwa hamu na gamu kumjua ni msanii gani ambaye nimemleta ndani ya studio zetu siku hii ya leo. Nakwambia ngoma ni tamu kweli kweli na burudani ni tamu. Ni kijana ambaye kusema kweli anajikakamua kimuziki, anachapa mstari pale, ngoma za Ohangla music. Unajua sisi kama Wajaka tunapenda sana kucheza ngoma za Ohangla. Kwanza ukisikia ile ngoma ikibit boom boom, unatamani kucheza sana. Ni ngoma ambazo ukisikiza uwezi ukaketi chini, itakubidi kama msikilizaji ama mtazamaji uweze kusimama na uweze ukaanza kusakata. Najua wengi wenu mnajua kusakata dance, lakini hamwezi nishinda bana. Kabla nimtambulishe msanii wangu siku leo, kumbuka kusubscribe na Lolwe TV, nyumbani kwa wasanii wote. #GuineaNMarwa. Kumbuka hiyo ndio hashtag ya Lolwe TV. Lolwe TV ndio stesheni nambari 1 Kenya nzima kwa kukuletea burudani baada ya burudani. Bro, Yes. mambo Wasa. uko poa? Uko fiti? Mazee, karibu sana. Karibu sana Pacho Flavor. Maana unajua hii show tu ya kuleta watu pamoja, kuleta wasanii ambao bado wanaanza pamoja, wasanii ambao saizi, wasanii ambao wameshakuwa washaenda pale hadi juu. Maana mimi sikuone kama wewe ni msanii ambaye ameanza. Wewe ni msanii original mazee. Maana unajua nikiangalia zile ngoma zako ziko lit sana. Yeah, they are so nice by the way and I love them. Then unajua kimba Ohangla music mazee, unajua watu ama wasikilizaji ama your fans ndio wanapenda like kusikiza kitu gani uko nacho, what new, your new plans, anything, because unajua by the way uko na plans mob sana, si ndio? Na napenda venye unajituma mazee. Umetoka all the way from Mombasa hadi ukafika Pacho Flavor Lolwe TV hapa Nairobi. Mazee, shukrani sana kwa kufika Lolwe TV. Asante. Okay, tukianza bro, ningependa uongeleshe watazamaji, ueleze tu machache. Akoli Pasonnel ni nani? Akoli Pasonnel. Kwa majina kamili nafahamika kama Col Moses Uma Uwar. Ni Mjaluo kutoka sehemu ya Ugenya huko Siaya. Na mimi ni msanii, naimba Ohangla, najulikana kama Akoli Pasonnel. Hiyo ndio inatambulika sana. Wow. Napiga muziki yangu kwa Mombasa. Ndio. Okay. Akoli Pasonnel. Koni ngo Ohangla. Tomi mulo. Ne karo marichiemo. Kono karo marichiemo. Mazee. Yani maana ile uko ni hustle. Bini mano side hustling dong full ko bini samoni nyalo do like ni ingitiji moro ma kando then music be iti go bini like for example ichiemo kor katiji moro to bini ko katiji michieme no pesa moro mi yudo matini iketo kando mar ji promote go de music donge kamano do anatimo tum full time mane gimitimo kani tich na mama chielo manyalo bedo natimo manyabiro. Okay, mano ber kabisa. So far tumteri nade Mombasa goja tumokrach do ni koro gimo wayo agoga sana kan this chance na mimi agoga sana ni mar mondo mi yud that opportunity okiyot mondo mi tum ninjoko okiyot tiyo matek mondo mi tumo toka bana do ni okorach wana ko pidho dhano nyono ko pidho yawo. Beni monicho beni kaida tum doro ngama oro
idwaro ng'ama ore kaka ineni oro ok thum kende tich moro amora maka ojitu abero kamano kinyalo correct abe kam kone moko ma biane ka dhi mono ber kabisa dong ikan kan moro amora nyaka jitumo ya kiyudo mar kata muma wacho maber ni ng'ano mabiro dwaro ema Nyasaye biro koro owari be Nkitaneno kisomo idwa somo na muma bo idwa yelo na muma ngeni Nyasaye nyakwaye mar en ng'at mokwongo gi mar nyaka iket Nyasaye mbele koka gi moro okay so ahero Nyasaye anjo ale bwana Akoli Pasonnel ntie ngolo ni moro kanyo bwana neno ka moro oganda ma joluo nikitana no ka samo kata kituge TV mar Lolwe kana no ka comments biro mangeny kabisa kata samo ko keto wacho ni ati gona thumba Akoli Pasonnel samo ido ka osepanga thumba ngisa ne ere ka kikao tekno from fans man en mor mara mokalo ni mara sebede industry for a long time so pok tayo do pum masamoro wuotho design man kaka koren mor mara mokalo kendo med mana lamo Nyasaye ni omed tayo di mober okay mono ber kabisa tu koro Akoli mono nen mana by the way pok wachako show koka wachake to idwa digo ma freestyle ka maro hangla mapoko jo benia viewers magodo nania ni Akoli Pasonnel ni gido winene ni mabe ine miwer no ga YouTube gini igono ga show gi magiwinjo tuni ko gido nyane duondi gido compare ya mondo ni duondi wadi mi platform on the go no freestyle onge ba ya Akoli ko wachako mondo ora ni moni ngiswa ne ngisa ne na like ini chako tumbi ni karama achako 2013 ma join ya to e band bwana moro ni Elisha so 2013 abedo kode na chako kode gi marabo so abedo kode 2013 2014 kachopo 2015 dwe mara berio awuok from koro kasefom mara kanye mabia gole first album mara iluongo ni Wuod Nyakindu this album mabende Wuod Nyakindu was among the best manotimo that year 2015 moketa era ng'eny mamalo matin ma weni nyaka wad moro koro tok kanyo achopo 2016 nadia kao break depending ya chalari ya date okwa nyala gaya koro na yuweyo nyaka kendo 2019 chaka goy chaka break 2020 kakoro corona ni donjo no ka yuweyo to kena chaka goy 2020 kurimbe corona ni marach kota mang'eny mang'eny mari ng'eny nitie kamoro ma samo ni strategize micho koro mondi dire kala kacha thuolo no bimola like an gi plan mar launch that koro no kanyal timo launch ni pesa chano biodo ni shukuli so I have to plan kendo koni ni yudo ni win award mar Wuod Nyakindu yeah ne won competition at certain radio station luongo ni top 10 koro top 10 ka ne won almost 49 artists including Vijay but ichano Nyasaye na wuok the best artist how to superstars go magwanga go in mani match the best man ni win award mana karinga licho nen mana nyaka Nyasaye ngeni fans e mamiyo fan e mapango gi mara ok an koro ka fan moseyiero ni Akoli was the best 2015 ano kanya ya jawinjo mara angisi ni bana iwinjo kaka Akoli wacho kanyo Akoli Pasonnel ngoma ne kata ngolo ne mar Wuod Nyakindu mane ngolo mane win the award ngene opija gi nentiere kachacha ngote ni opija ngake mang'eny jothum mang'eny about 49 just imagine ko bingeni angeni oganda luo ngeni moko kuom sani koro penjo mang'eny ere kaka onyalo opija ere kaka noyombe lakini mago te binen mana mpango mag Nyasaye angeni adha digo no thumni nyaka tatug no thumni
kapa kwa dhie yue matini adago nutomar wod nyakindo ni mondo awinja ni wod nyakindo ni owinjo nade benia tumbe kaka magi oganda luo kiwinjo kuom wuoyi maneno orore kama endi Akoli Pasonnel benia chunyi benia dhi makore mi wach ni mondo akonyo wodwa ni ang'o mamoni mana konyo support wodwa ni idhi the YouTube channel kaisa ti support wodwa ni ikech benia en gi thumbe moko mabeyo kabisa an wuon ka seng'iyo gimo ta approve ni gini be to gini mit kineno ng'ato kochopo e studio ka ng'eni ng'ato chopo e studio ka nikech gire no mit kendo gire no mit kabisa akwayo kie to mondo support wodwa ni nikech wodwa ni oa mabor kabisa ogo thumbe Mombasa kocha sa to chopo nyaka Nairobi ka Lolwe TV mondo time interview nikech konyalo win award maduong' chache mopiem gi jothumbe madongo gi ng'ene opija gini mobedo the best estimate Akoli ara ni mondo nyis na jogi nigi yudi kanyo mondo support okay Akoli kimani kibire Facebook boyda Akoli Pasonnel YouTube Akoli Pasonnel Instagram ane chegni e platforms duto ayudora kaka Akoli Pasonnel kata ka intie Mombasa to inyalo manya within Mombasa to yuda kabisa kipenjo fans ma mielo angala bro fuari kama doni okanya wacho ni unspecific place nika ne yuda kama gocho waloko wagoche Mombasa Yes. ya manu ber kabisa fans kako winjo bana support wodu Akoli Pasonnel wigo thom kama proper angin mago ngolo moko makiwinjo bana ngolo mochiek ngolo migoyo to yie ngolo biso ngolo migoyo to yie bana bi nyalo goga kata show e birthday ngato luongi technical event bana ka ingi birthday machiegni ka inyalo bedo gi birthday maybe kata ka ingi wedding bana rwaka Akoli Germany go hangla abitu go ni thumbe ge moka in fact ibiro mor kabisa tume viewers in case you want kidwani mondo yor kata comment ni mora kindly unaweza tuma tu any arafa yako yoyote ukianza tuna jina Lolwe TV maana unajua main aim ya PACHO Flavor ni kukuza talanta ama vipaji vinavyoanza ama vinavyoibuka. Sasa nakuomba kama basi ungependa kuzungumza naye ama ukiwa na any maono ama ukiwa na maoni yoyote basi ningependa kukusii uweze kutuma arafa yako kwa nambari ambayo unaona hapo kwa screen, maana yake ni nambari ya Lolwe TV. Tuma tu arafa yako utuambie tukuchezee kibao chake gani, kibao chake cha Akoli Pasonnel, maana yake unajua ni ngoma zingine ambazo ni late sana, ngoma zingine ni kali, ngoma ambazo wewe mpenzi mtazamaji wangu ukisikiza zitakufanya like siku yako iwe siku ya kupendeza, yani siku ya kuvutia sana. Basi nakusii manake ukinisikiza ama ukitazama kwa sasa na kuomba sasa uweze kumsupport huyu msanii ambaye kwa kusema kweli anajituma kweli kimuziki na ni msanii pia kwa kusema kweli anajikakamua kweli. Tunaenda mapumzikoni na tukirudi na kwanza na wacha na kibao chake ya Wod Nyakindu. Tukirudi tunaendelea na mazungumzo yetu ya kawaida. Kumbuka hii ni PACHO Flavor inakuja live kila siku ya Ijumaa kuanzia 6 hadi 7 pm. Usibanduke. Bye.
Okay, my beautiful viewers, my number one viewers, my everything. Maze, welcome sana, welcome back, Pacho Flavor. Tuko na Akoli Pasonnel. Ningependa sana kumpa chance, kumpa opportunity aweze kuongea nani. Ajitambulishe, maana unajua wengi wanataka kujua Akoli Pasonnel ni nani. Wengi wangependa kujua Akoli Pasonnel anatoka wapi, alisomea wapi, alianza wanamuziki wake wapi. Akoli, before tuanze, ningependa kufanyia kitu kimoja tu. Watazamaji wetu wangependa kujua Akoli Pasonnel ni nani. Na kabla wajue, na nataka kujua like, wanataka utuchapie freestyle moja hapa. Okay. Gidwa ni mundo iweru, wado ni mundo iweru. Igon wagini, gono lines. Wado ni mundo ogando luo mundo mo. Yeah, tulen mari. Okay. Jopirwa mae Akoli Pasonnel woduganya. Mae Akoli Pasonnel woduganya. Adengo gi juogi. Akoli awere malich. Ane madengo gi juogi. Akoli awere malich. Thum nachako kapod atin. Nopuonja gi toto. Thum nachako kapod atin. Kendo nopuonja gi toto. Aeliwo josube mopuonja. Nachako gongengo. Kendo nagoe gi juogi. Mimi anse komondo bwana. Ngolo metu bwana. Ikoni thumbi ni chako gi toto. Elisha toto emo na chai. Yani in short o inspire hii. Bana. Mano ber kabisa. Elementa mali. Okay. Mano ber kabisa. Di pamka tarado kode Elisha toto machiegni kama. We are good friends. Wawuoyo wa communicate kata sana kana Mombasa. Ngeri kentie Mombasa. Nene go beni wa meet. Doni ko nikitnan gi safari. Okay. Wow. Mano ber kabisa. To bipango kata timo gimoro maduong' Elisha toto in future. Yeah, wan gi plans. Gi jotundo madongo kata elke. An gi collabo modo timo very soon. Hopes ni kapok Kubini ako joero marwa kata jo neno marwa dego mar neno like kaka speech mo collabo sana gi toto. Even ili toto kaka japuonj mari. Nia kubini oro na jopinjwa na nia japuonj gi nyathi gi wuode. Kugira na gi mama ber. Obro timo gimoro ma mar tu ima ye. Manyalo moro gan. Wari to mate. Ako dago mjingisa ne neno kata jomane no sana. Ni iya kanya Akoli Pasonnel iya kanya nuli kanya. Isomo kanya. So sani ndikoro kumaingire Mombasa tu. Ngoja kunvite mangu ndi kata part from to kama hiyo. Okay. Akoli aja kum kata jing'eyo kendo awuodo geng ukwan. Gweng' moro ni Aboke. An nonyuola okay, anyathi awuod pinjare. An abandu kendo janu. Onyuola gweng' moro miluongo ni Puoyo, kamoro ni Usmalwa ni Bumato. Koro duogo ne waduogo wadak koro Ugenya. Koro dak okelo wa Ugenya. Koro Ugenya ka wasebedo ka wadake kanyo masome chakre klas 1 nyaka 6 kachope 6 ne washift back to Mombasa. Koro wadhi dage meno Mombasa. Koro wabedo Mombasa, torasa bidio gabora timo Mombasa. Form 1, Form 2, Form 3. Be atimo Mombasa. Koro kanye mane school fees rema. Ka school fees rema ema radegelisha. Kore mwarado gelisha. Kaore wabedo kode. Adake ode. Watiyo kanyo. Manyaka ngego tuma. Kore machako go. Koro sofa wasing'ang'ni gi thum. Sikutni go en gima nitie yuto samore koso. Ochalo go hala ma kawaida. Doni gisani anyalo duko ne Nyasaye erokamano. Atimo thum. Wayawe nya moro matin. Kios moro abedo go. Mano bene. Kurikoni isomo Ugenya. Asomo Ugenya. Japo somo Ugenya. Class 7, class 4, atimo Mombasa. Asomo Ugenya school moro ni kanyo. Asomo school ni asomo kanyo. Na bika moro ni Ndenga school. Later on I shift back to Mombasa to adonjo ni Koni Muslim. Bede ama Muslim. Yeah.
abedo kuchecha ema donjo go e seche Kopeni meje neno marwa winjo maber like Akoli Pasonnel somo Kenya kocha then mwogo chako somo Mombasa kwe mano chako pomwa na mwo mano somo Mombasa kwe kini ja winjo mara kata ka inja neno mara maneno wasani angisinia kambe ni nge match moro manya sayo mi dwaro reni mondi ori kabisa nikech binia ikia gima nyasayo pango ni mbele ni ikia nikech ikiania ibiro chiemo nade gi mich ma Nyasayo mi omit mopogore opogore omisani omiyo wadwa Akoli Pasonnel mich ne mar manoko ng'eyo kata manoko nyal ng'eyo chon kane pod osomo ne tem gi mich no masani koro ng'eyo ni en mane mich ne kendo mane mich masani chiemo go koro Akoli Pasonnel sani endi ne wawito jathumbo moro kana jathumbo monilongo ni ndogo jara Beisa urokane kata ni utimo marliti kama se kata jodala ni monovumilia like yani lal mar ndogo nokawo gi buok maduong' sana wan kaka ohangla fraternity ni mar ndogo was personal friend man makata samane koro oweyo ne entie plan no wan go kode doni chano Nyasaye dhano kinyo asetemo an bende kata sani ane plan angedie no bodo to en mano kwayo ne Nyasaye oket chunye ne ng'ama ber no ng'ama chunye le no onge gi wach jathum mane bet nyalo wacho ni opogre gi pogre ni mari yudo ka chiegni ni ohangla fraternity to ywa mangiso no bedo kodwa maber e industry ka nen ng'ama kata ka in shida moro dwa gimoro mikia unyalo konyi ne washare idea gi kaka korana nya wacho ni awito chie kenda wito ng'ama ne pod medo konya tinga mar ne kofwenyo gimoro fwenyo kata yod skiza to nisinya back di mondo kae meswa ofwenyo kaka inyalo dhi interview kamoro tim kama mondo wadi to gin joma tin mayiega mondo ger so en lit kuomwa kendo Elit no banyo bedo kabisa dhano mang'eny nokuyo kabisa noyote na kabisa tiema no wedo ni wote ni like ndogo jara no to kata no ito ngimani e masira mara pae tino yani ne lit no kabisa kaka Lolwe TV nikech mimi ne waseka timanya ka interview kwa chama kama PACHO FLAVAZ maisha no kama kobe ne lit no kabisa kaka Lolwe TV kaka ni walute de tumu kama jahera mar Lolwe TV ini macha nene a friend to us to gimana nyalo wacho duan kaka jothum ne waere mana dia ohangla fraternity waere wang'e uru ni kopo makre kanya kwanya dinye ni jobongo ohingo wasani mana nikech riwruok magiluwo gin gimoro achiel iyudo ka jobongo onyalo kwayo jathum matin nyalo kwayo jathum magitim magiywara gi an to mar ndogo nitie gima lam to kenda nyalo wacho ni jaluo ohero ng'ama otho moloyo mana dia ndogo nyocha thagre gi push tenge gi yore te to onge kama ne gichope samoro oima na kiera joma nochung kode mane support ne idine tim but sama nyotho tido kanyo yudo huma mano manyocha dichiel kora nyalo mana kwayo ni waheru joma ngima malongo kinyalo landa ka ngima sani konya ni mara boyudo gimoro macham tikete mesa gi jogo nyalo miyo akony ngima to kirito konya ni dwa lando huma kata idwa paka kaka korasi onge gimi konya koro mane kwayo na kata ne media gi bende gitem gikonyo wakonyo push kata doko nago marach no ema bedo ga maber ba jawinjo kaka iwinjo wadwa Akoli kata Akoli Pasonnel owacho kanyo ni kaka media kata yani kaka Uganda luo ouru pako jothum kata ouru pako wetewa kosetho mana kosetho wa support reuru wamakre uru pamoja nikech bini akimako nyawadu sani kikonya wadu sani ikonyo yani kikonyo nyawadu ikian ngima ng'ato ni chalo naje we pako wadu like kosetho
bene inyalo pako wadu koseso makoro ng'ato yudi gima nodwaro so but ko werito ng'ato mondo wit ngima okonyuro ng'ato sama ng'ato pod ngima gibini ngima en gima Nyasaye mopango Nyasaye mochano ne winjo mara en lita die gima lita die kuom to jatho maduong' kaka Ndogo Jara. In fact mano gino nowa gi buok maduong' kabisa. Akoli Pasonnel. Aneno kage mwadhi ka watiko kabisa. But before ka pok watiko, ber mondo ing'isa ne ni like ini jatho maro hangla. Yeah. To ang'enia challenges ang'eni ng'eny kabisa mikade. Yeah, challenges ng'eny kabisa mikade. Gin challenges mage misekade kaka jatho? Asekale mathoth. Nimar ing'eni thumwani ng'ama dwaro ni joma dwaro ni ber tim. Thoth ji dwaro ni rach. Dhano bro eri ka koro isebedo ng'ama duong'. Asekadhe mang'eny. An asegot nyaka thum e club ma wuon club okoso moko chula. Nagocho katieko ne en gimo saboro tieno waloro thum. Kasto okona ni adhi e gache, adhi kawo pesana. Kana chopo kacha kakora expect no chula. Nogolo na bonde mopenja ni kind ngimani to kod pesa midwaro ni mana me dhi yiero ikoni ogolo ni bonde. Ne wawuotho, ne wagocho mabor tieng'no kama wadhi gocho ne bor, ne wawuotho gitiawa chi jotuka ka wadok kama wadhiye. Ne wawuotho like chakre so chiko die otieno ma wachopo kama wadhiye saa 10 odhiambo. Mangson wa almost a whole day. So mago challenges moko mwaseneno ka. Challenge machielo en mondo mi thum chop ne japiny. Ok tich mayot. Inyalo tiyo gi loya mang'eny kendo manyalo advice jothumbewa matindo mabiro ne thum dwaro mana kinda gi good composition mar thum. Kitimo composition mari, los thum manyalo puonjo ganda. Wek loso thum ni mar kori dwaro hit kata imanyo pesa. Los thum ipuonj go ganda nikech nyaka nene thum en mar puonj. To jathum en kio cha jamii. Wan mana rameny mar piny. Koro wane mwamenyo to gik mwatimo mabeyo ema japiny bende bro luwo. To ka ok inyal loso gima ber to onge japiny mabro hero girino. Wawe uru ng'iyo thum nikech koro pesa. Mane advice mara kuomgi. Another thing wakaw thum kaka tich. Thum en tich. Thum ok en kar jo madho kong'o gi chamora. Thum en tich. Kisekawe kaka tiji to konyo ngimani. To kikawe kaka gir tugo to onge kama bro terie. Mane madawache. Odonje na gadiera but aisuru onge wach. Winjo challenges ma jothumbewa kadhe gin challenges madongo. Iyudo ka like idhi oluonge show ni dhi go show. Kisedhi go show iyudo ka koro like pesa michuli ok chuli. Ok yani winjruok maru cha koro iyudo ka like koro odhi kombo kama onge winjruok malong'o. Winjo ka Akoli wacho kani nogol ne nyaka bonde kong'isi ni dhi kawo pesa ne gari. En gima lit kabisa. I-sacrifice ngimani mar moro ng'ato to i end up marach. Bonde mirado inen mana kochikni mano kore pesa michuli. Ni kind ngimani to gi bonde ere en ang'o ere miyiero. Janeno maru adier kulit adier but ok chweremo. Onge mana shida. Winjo challenge moro kanyo bowacho kendo ni en thum mondo thum ochop ne oganda marwa. Bende thum mondo ochop ne oganda magwa dwaro ri mondo iore kaka sani koro owado ma Akoli Pasonnel kaka orore ni media exposes mane gima ntiere ga mane tiji media mbiri mondo mi gigi kichop ne jo piny media nyaka to bed involved lit but onge shida to Akoli kar ka omenda ka indi omenda me idhi timo godo recording ni ere kaka like mano be na challenge koso kanyo ni na sawa. It's a challenge. Okay, kaka chon tanyalo wacho ni thum dwaro somo ga kili matin kaka iwinjo ka Fred gi wache kata jothumbe wadwa gini. Nitie gik moko ma kok ing'eyo to ok inyal chopo kama ji chope.
ngato kaka yudo ka chon chien kanyo ne nyaka approach ngato ni bwana supporta mondo ka yud kaka nyagolo kata thum. But nowadays nitie platforms ma kikete thum to nyalo ga chuli matin to sama gichuli no inyalo yudo kaka ichoko matin idhi record godo. So mane kaka watema en naka temo thum ni. To koro sani in gi plans mage bang ma and a lot of plans like this year and the album maloso sani ma they drop very soon. An album ma pack ma bende tekre na ngeny ene ma yudo ka agole bute moro kamogoli third party gini ketumbe moko ni gino nitie. So an gi album maduong, album na plan mar timo ne launching. Ma bende bro bedo launching magala murainya agino na bro gwelu kata biro aka chope biro aka monda ko ni launch album nikibina meja thum ago bongo by the I sing bongo music. Kuri nyalo invite mo namba ko ni launch album bro bedo maber bro gweli ni bende chope. So wan gi plan maber gi fans wa waloso ne gi gik moko ni jokon. Ono ber kabisa adani mondo bugi Uganda mago ka watieko in less than a minute nyis gini nyati gi udi kanyi then wach minyalo wegi godo mogik ne jathum ma pod chako ineno ka samoro osel odwar lose hope in life or lose hope in his or talent mondo like o take it serious. Mana kaka akuongo wacho chien kanyo ni an agocho Mombasa to thum tich na gima ng'e gi thum dwaro uvumilivu, odwaro mbola, nyaka ibed jambola, nyaka ibed jakinda, nyaka ibed ng'atno ma orore. Nimar seche mi orori no korka ng'ato oko kucha biro bende neno gimidwaro. An gi thuma moro manyien biro mawacho ni kuongi her giri manyiso ni kok inyal here in iwuon to ng'ao kok inyal hero nigo. Koro miyo waheru giwa mwa to joko bende biro winje kendo gibiro here. Onge ng'ama nonyuol kanigo. Kila ng'ato nobiro e piny ka nono gi lwete lilo kendo ne wabiro ka wanana duge. Omiyo en mana kedo gi loya kasto iyudo gima jomoko nigo. Ang'eyo ni thum to tek ne jothumbe wadwa matindo, tembe bende ng'eny. Kik iyie tembe go dik chunyi kata go chunyi mamoni dhi mbele. Kinde ka kinde sikilemo tibedo machiegni gi joherani gino ma giseting'a malo gimiya chopo kama nitie sani. Mominyalo luonga ni Akoli Pasonnel. Koro miyo watimuru mana kinda to gi hera to wabiro chopo kamoro maber. Kamano ba. Mano ber kabisa. Nisikia nani giudi kwenye mondo gi support mtandao. Inyalo manye YouTube kacha boyuda Akoli Pasonnel, subscribe. Kidhie Facebook account en Akoli Pasonnel kata Akoli Pasonnel Music, mano page mara i-like kanyo. Inyalo dhi Twitter antie e kona duto mag mbui ibro yudo. Nyaka TikTok ko antie follow Akoli Pasonnel. Kama mlingisi ni giza kufanya nyingo momenelo kanyo. Ndikni Lenny Davis. Yes, inyalo subscribe nyaka mar Lenny Davis mamine no mana piny ka. Subscription yo to ken gimo mechaji. Idiyo mana button makwar. Ot lokore mreteng kata mulo bell my button. Bas. Waduke. Winji bongo goan. Yes. Yeah, to dong mit combination. Gimiel to. Thum mit to gikao kata ku. Thum jolume. Yo. Yeah. Aha. My beautiful viewers, mmesikiza vizuri kutoka kwake msanii mdogo ama baba mdogo huyu ukipenda muite Akoli Pasonnel. Ameweza kujieleza vizuri jinsi alivyoanza muziki wake, jinsi amefika, jinsi ama challenges ambazo ameweza kupitia ama yale changamoto ambazo ameweza kuyapitia. Then pia umesikiza like the plans ambazo wako nayo kama msanii. Unaona? Tumezungumza sana na sina la ziada. Singependa tuendelee sana manake naona pia muda wangu unayoyoma kweli. Muda wangu unaenda sana. Na namshukuru sana. Nakushukuru sana bro kwa kuweza kufika kwenye studio yetu ya Lolwe TV. Asante. Next time ukipata chance ukifeel like ungependa like tena kuja ndani ya Lolwe TV, wewe kuja tutakuhoji, tutakupa mafans. Yeah, because after hata umelaunch hiyo album yako ambayo inakuja, bro tutaomba sana ukuje. We launch official pia hapa Lolwe TV we launch. Yeah. Nitakuja. Tutakuwa hapo kukusaidia. Yeah. Nimeshukuru. Yeah. We always be there to support you the day. Yeah. Tutakuwa tunatembea pamoja.
My beautiful viewers, kumbuka tuko ndani ya Lolwe TV Pacho Flavor Live inakukuja every Friday from 6 PM to 7 PM. Kumbuka hii ni nyumbani kwa wasanii wote na hakuna station yoyote ambayo utaweza kupata burudani kama hii. Maana kumbuka Lolwe TV ndio nyumbani kwa wasanii wote na inakuletea burudani ya kila aina. Kama ni ohangla music unataka ni ndani ya Lolwe TV, kama ni bongo music ndani ya Lolwe TV, kama ni rumba ndani ya Lolwe TV, reggae ndani ya Lolwe TV, any type of music, any kind of entertainment ni ndani ya Lolwe TV pekee. Maana usikose any show. So kama hizi zinakuja kila siku ya wiki, kila siku ya wiki, na Pacho Flavor inakuja kila siku Friday. Usisahau tuko ndani ya Lolwe TV Pacho Live. Wewe kama ni msanii ambaye kizi na unaanza, ungependa tu kusupport, wewe kama msanii ambaye ungependa tu kushike mkono, basi wewe tuma tu arafa yako pale kwenye mtandao wangu wa Facebook, kata yani orna oteni machuoka Facebook mara Lenny Davis Mantipe Nkanyano. Then ukishanitumia hiyo message tu short, uniambie tu mimi ni msanii na ningependa basi uniite interview au unielekee interview, itakuja kama msanii na nitakupa platform. Mimi si mchoyo, mimi ni rafiki kila mmoja na nitakualika kwenye show. Kumbuka hii ni show ambayo inakuja kwako every Friday. Usibanduke. Bye bye. Nawapenda sana.